Il mana mapiyo piyo kapok wadok e Senate mondo winjane. Iparo ni ang'o madhi timore e kind kawuono sani ma wantie nikech pod pok wadonjo odiochieng' ma tich abich. Ang'o manyalo timre sani gi odiochieng' ma kiny? Wanyalo neno ka inyalo ket gimoro e gazet koso inyalo yang ng'at mo machielo. Ang'o manyalo timore e thuolo machuok ni kapok ochopo odiochieng' ma kiny okinyi? Ariyo ga biro timore kaluwore kaka oseneno ka otim gi chok mosekalo. Aparo ni ka senators owuok ne kamano ka senator adjo ne tipo neno mbui ni gise gazet impeachment. Yes. To gibiro chako mayo gachago gik mang'eny, gibiro mayo security e chal kamago. Kamano. To mar ariyo ibiro neno nying mar nikech bloggers make ker nano pako ng'ato. Kamano. Moro nying ng'ato bedo gazeted. Lakini ok rochop kiny sa ariyo kapok ong'eyo gik mang'eny. Iparo ni gima kama nitiere e chik, is it within the law? En gima nitiere e chik ma ginyalo timo kata sama gitime sa asaya? En gima nitie chik ma ginyalo kata time sani, ok ni nyaka rit nyaka piny yawre kata ng'o? En gima nitie chik ni ginyalo time sa asaya? Kane waloko katiba ne ok wawacho sama gaset no wuoke. Ne ok wuok sa abiriyo otieno. Kamano. En mano specify chieng' ma obedo dated. Koro inyalo gole haraka kata kero nyalo mayiero ng'ato kata sani. En ni Kenya osebedo gi dawa mang'eny kopo ni ng'ato chamo muma sama piny yuso kata kama opondo kaka Tino Kibaki nochamo muma chande. Kamano. Gimomiyo nowacho ni gigi dwaro ni itime ler. Dwaro ni gitime ler, dwaro ni penjo ji maonyi gige chal kamago.